Kawadhi nyime en ni jopur mawuok e gwenge mag Imbo mar Kenya koro to ijiwo mondo gitim soil testing kata gipim lowo mar yango kothe mabende onego bed ni gipidho e puothe. Director mar Kenya Agricultural Research Organization KALRO bade makibos manoero Dr. Mary Oyunga owacho ni giseketo tenge laboratory mar pimo lowo mabiro konyo e neno ni giyudo medruok e yuto kowuok kuom kothe mabende ipidho e puothe kata crop production e gwengego mag Imbo mar Kenya. Owacho ni laboratory center noero duong' kendo biro konyo jopur mathoth ka ijiwo kata ka ojiwo jopur owuog oko tim test mag lowo makamago eko. Chenro mar pimo lowo Oyunga owacho ni biro konyo jopur e yudo yuto mathoth e kothe mabende gibiro bedo ka gipidho Imbo mar Kenya konoero. We have slowly developed a lab for soil analysis, and at the moment we are welcoming farmers from all over the country, wherever they are, and particularly farmers from Western Kenya who have been having difficulty trying to improve their soil structures and the soil profiles and soil quality. So at KALRO Kibos we have a cheaper and a faster way of determining the soil quality, the soil structure, and we can give farmers results within 2 days. So all farmers are welcome. Those who want to have their soil analyzed, those who want to be advised, please come to KALRO Kibos. There's a cost. So depending on what you want to be analyzed, each item is 200 shillings. So sometimes the farmers just describe what they are seeing on their farms, and now when they bring the soil here, the experts that we have here will advise them on. Probably they just need to do 3 items, like say maybe potassium, maybe calcium, maybe zinc. Wa appeal to jopur, wakwayo jopur gi muolo ni wakauru advantage ma center ni bedo machiegni kodwa ka mondo pimnwa lopewa, mondo nyiswa gino ma wadwaro kata aind fertilizer madwa tigo. Seche moko watia gi fertilizer nikech mokele duka to kare mano ok maber gi puotho.